Tarik abich dwe mar abich higa mar 2023 tarik ma kawuono ka inene kendo kiniramo gi TV chenro mar Geja Thongawa kaka komiket bathe lora sitting room ni kacha cha itaka miel ni mar okinyi ma kawuono nitiere gi wendo en Lelo wuod Mary okinyi ma kawuono machiegni ramo gi TV chenro mar Rupinyo odiochieng' ma kawuono wawinja yo makare ng'eni kosi bere apugrambe jini saboro iparo ni ati edini mopogore to kata sani iwinja kata mano bede winji koro kata ka ukere machiegni wadwol make amaka kata machiegni Lelo wuod Mary thum wuok mana sani ni iluonge nang'o? Thum wuok sani iluongo ni Ng'ana Loyo mana thum ma latest wuok sani ma yuak sani iluongo ni Wich Jawi aya wachako gi thum kanyo mondo miya wang'eye kanyo bende nang'o manomiyo korona ichako gi wer machalo kamano e chenro ma kama nyakoro moge jwang' wamiyi thuolo mar ng'eyo jathum manyien wayango nige kendo wamiyi thuolo mondo mi nene e wang' jowi mari mar Ramogi TV okoni e sigande matin ni en to en ng'a nochako e yo machalo nade sani kosekalo kanyo dakika 50 tok sa
ariyo mar okinyi no mana gima chuto watieko chero okinyi makondo kapok watieko wang'ego matut mondi kaeto bang'e wawinjane thumbe ma entiere kata to lek mage gin mage okinyi ma kawuono kama japenjore ni Lelo Wuod Mary to en ng'a nying mar Lelo Wuod Mary ni to kure nyingi ma joka ong'eigo ma kasani idhi manyo certificate mar good conduct idhi ndikni kacha ID wacho nade Lelo Wuod Mary ni en nyinga wuon kamili iluonga ni Stephen Omondi Odhiambo. Stephen Omondi Odhiambo. Lelo Wuod Mary wakanya ng'eni wuod to koro mar talo nying ma Lelo Wuod Mary en nying mar thum. Nying mar thum. No akanya en ate dala to dala musiko ani nanga moro ma ili usiku wacho mani lelo daka matin tani to kot ka ropo nikiri yani wacho mathum no chako koro iro ka samoro kata ni to kot no kata ka wi koro dawo cha ma no chako wacho mani ni lela ini koro wacho mani ni lela ini no no bira kamano binya kuchiko kama kura kiti Lelo Wuod Mary ji tije mang'eny ng'ome otho nitiere tije mang'eny to gime be na yiero thum ok na yiero thum en gima ringo e remba ok ayiere ni jomoko tiye en gima ringo e remba kendo entie ka idwa thuolo machielo kata piny manyien pod inyalo yiero wer anyalo wer kendo abiro wer nikech en gima chuna nyaka tabir makata samoro aling' wago mbaka lakini chuna nyaka tabir wer ni en owalo kuomi kosetime mana kaka hobi kata gino miya wer en tich kendo en tich maduong' thum chudo kendo kabisa nyaka sani aseneno berne nitie jogo machako to penjore ni oyo adonjo ka mana ni awer mondo amor oganda awer mondo atim gik mopogore opogore nyaka sani nitie yuto kaluwore kod ohala mar thum any business amichako nyaka ni asara osetimine nasara weluo faida mnene koro gie sani okang' ma koro anyono tang'e na dhi yudo gima lach chudo ochudo kendo kik ng'ato luor thum chudo iwacho ni kinde ma thum bende itemo mana timo mondo mi iyud godo yuto nitiere puonj mopogore opogore madonjo mondo nitie gimoro ma kane pok ichako wer professionally kata ichako rango ni ichako wer moro ma koro in gi band mari kono ka itiyo ichako recording magi chako higa man to safari mar wacho ni gino monyuoli go ringerendi to koro kiwe wer to kot kata kiwe wer bathroom koro michako wer e studio mondo michak golo thumbe gi golo kara thumbe achako golo 2020 nachako golo thum lakini thum tunadonjo 2017 ignadeki yango wana timo ignadeki ni ane tie jotelo alan nitiere gimoro ma kata pono ni ng'eyo nyaka ibed gi ng'eyo nikech onge ng'eyo kumoro zaidi koro ne chuna nyaka bed e tie bands mondo ang'e to gini sama time ni to ng'ane time marom nade tang'o ma kia monego bed naneno koro ne an kata 2017 nantiere kagni pod alego mano ne babana then kawuok ani tadhi mane ma GK band Okoth Jarapugi koro kanyo ne timano ni jawer ni baka koso nigo ongeng'o koso nigo bul ni girol mane band Okoth Jarapugi nachako wer sama Okoth Jarapugi nyawa ni kuda lego kod Okoth Jarapugi magi jothum madongo ma bende piny duto mor kodo nyaka sani ang'o mipuonjori kuom jothum ariyo gima nyaka sani wacho ni dhiri mondo idhi e okang' machielo gima duong' ma puonjora kuomgi maduong' kabisa ma puonjora kuomgi ibedo ng'ama mos masomo gimoro ok ibedo ng'ama nigi haraka mar ariyo ibedo ng'ama nigi luor mar adek ibedo ng'ama nigi bidii mano e gima somo kuom jotelo ariyo e kindego bende ka irango gin jogo ma noteloni kendo nyaka sani in kaka Lelo Wuod Mary nitie lek moro amora ng'eni ang' watieko ma mondo mi ka wadonjo mana e thum to koro thum ni wagoyago nyaka ang' Sharon Ong'aw ka kod weche manyien mago matimore e kor gwenge mopogore opogore piny ma kawuono e chal mar fwambo to motelo ne mano nitiere chenro mopogore opogore oganda osebedo kata ka penjo thumbegi kaka morumore igoye kata kendi in gi lek mar timo thum gi jothumbe mamoko ponono kaluo to gin jok mage ma ponono in godo e paro ni katimo ka ta nyalo yie kolabo ponono ka iseparo wach makamano lek an go mar timo thum gi jothumbe machielo lakini nagombo ni mondo marani akete kamoro ma ng'ama chielo nyalo nene ma kata ka bagombo ng'ato bego
chwal mara kore ka duogi par jowetene nikech abende chunya gombo mondo opong' gi jowetegi mantiere e sekta ni mar thum. Migoni koro iluongo nade? Mae Owang' Larumba. Aya, koro ngo joma nitie ka kod Lelo Wuod Meri. Omiyo mana konowa sigande, okonowa gik mathoth mabende otimo, to en bende oyudo pek mage ma kono nokale e industry kar kae, mano industry no mar thum ka entiere kar ka. Machielo, wer machielo bang'e ma bende ang' ikonwa ka ni en mane mang' wayudo, to kata ka sani ka wantiere kodi, nitiere chenro mopogore opogore ahinya. Ang'e maber ni sani ka sare no onego bed ni wachako chenro ma kamago. Ang'e no ka wayudo thuolo machielo mondo mi wachak watwak. Oganda moko nitiere ma nyaka sani neno Ramogi TV to neni e thuolo moro mokwongo. Oganda moko wacho ni mondo gibed jathum nyaka idhi itim scandal moro maduong'. Idhi adhiya kumoro iwacha ne ng'ane ni baby mama kata koonge nyathini te mana kamano. Scandals machalo kamagi oganda moko nyalo wacho ni en moko manyalo medo gi nying, samoro medi nying kata nying moro marach. E kinde gi bende en ang'o mosebedo kadhiri kopogore, nikech oganda moko wacho ni inyalo wuok kata kamintie kanyo michop malo e yo mopogore opogore. In yo mane ma itiyo godo mondo mi thumbi ousre e yo makare kata kitiyo gi nying maler mano mar Lelo Wuod Meri? Kik ibed ng'ama ohero scandal. Kanise yie nen thum, to mondo omiyi chiwo, to in mondo kik item miyi chiwo, nikech jogo to nitie. Kata Nyasaye neno to pod jomoko pingo wache. Koro jogo to nitie. But kik ubed gi gimoro mar ring. Omaki amaka ni ng'ani wacho kama, lakini ok en sure gi gima otimore. Gima wachni. Bed piny, ithumi, tim bidi, go thum. Mbui mar yudi kanye, thumbe gi usore kanye, igocho kanye, kuonde mopogore opogore ma konono wende gi nyalo yude okinyi ma kawuono ka ng'ato odhi omanyo kacha Lelo Wuod Meri inyalo yudi kuonde mage? Platforms duto mantiere. Facebook account Lelo Wuod Meri, page Lelo Wuod Meri, YouTube Lelo Wuod Meri, TikTok the same, Instagram Lelo Wuod Meri. Bende iseparo mar yawo chenro mag yuto magi, nikech iwacho ni ka en ohala, iwacho ni Facebook, YouTube kanya bedo ni chudo, to kawo thuolo malach mondo mi mano chopi. Nitie thuolo mamoko mag uso wendegi ma wendegi nyalo bedo kata ni yudo. Wende joluo mathoth, nitie joluo maneno ka okinyi ma kawuono mantiere Dallas, mantiere piny Amerka, moko neno ka ntiere Canada, Toronto, moko neno ka ntiere Uganda. Oganda gi ang'e maber gitudo gi YouTube, gineno ni Facebook. To kata kamano ne gihero mar nyiewo wendi mondo mi gisapoti. Bende iseparo kata mar golo kata album, keto kata e mbui mopogore opogore. Ang'e maber ni ok gichulo lendo ma kama, to kata kamano ing'egi gi gima wacho. Nyalo bedo kata eno mar Spotify, nitie ma kama Boomplay, distributors meki, nikech mbui mar YouTube kata bende ka entie, en mana mar rango ni ka gi ka ichopo, mondo mi iyud yuto mabup kaluwore gi thum mari mitimo. In gi chenro machalo nade? Gie sani, wantiere program mar timo luwo yo ne wuoyo mane gima sani wan go ma by next week wabiro bedo ni wan kodi machiegni nikech mane gima management ma sani timo at least meki ane poti pak mari kae to ano wewe amude dede nyime management mari gin jok mage to itiyo kod gige machalo manager mara Danso entiere kar kanoko mako video yo makare kama coaching park wao ni kachiel gi jogo duto mosechopo kar kacha. Bono nitie jogo mane ni okinyi makano kapok ichako wer, ora ote mari kuom okinyi ma kawuono, wuoye gi jogo machako ka anyuola mari nitiere, ora ote magi dakika achiel kende kata mondo nyalo jothum. Gima nyalo wacho ni jathum magombo donjo thum challenge ni makigo chung kendo kik opar ni samoro joma ni malo gi maber to tek nyaka many kiamua ni biro e thum kik ibed gi paro moro mano ne jathum kopogore gi mano aoro ma ote Siaya County gweng' mane Alego mama ni bedi neno okinyi ma kawuono miya ne wach moro achiel okinyi ma kawuono. Wach manyalo nyisi en mana agonega erokamano bedo koda botaya bachopo kama koro wan aneno ineno Ramogi TV miye
aya mikoro jore mogi TV kachel kora jogo duto maneno e mbui me komagi YouTube kachel kora Citizen Digital moro makene kaluwore kod thum mantiere godo mane makelowa an atieko twak kodi koro modong' ka en mana thum makoro ida mana dhi kanyo koro thum eme kanyo kitieko tawadhi adhia kode mane makoro biro sani mano wantie kanyo kod Aloyo ng'ana Aloyo aya miwa ng'ana Aloyo kato kigoye wadaja doja sherehe frai dong ber wadhi
Ingora gina kumabo